Jotend duond buch ODM manoyier manyien e kaunti ma Kisii osingo ne jokanyo mag chamano ikruok margi maneno ni kaunti ma Kisii omedo siro duond burano nyaka yiero ma 2027. Kane giloso bang' yiero manotim Kisii, Paul Momanyi manoyier kaka jakom kod Fidelis Atik ma en jalup jakom olero ni duond burano ochiwo thuolo ne rowere gi jok ma mine migepe mopogore maneno ni duond burano omedo dongore. Otucho Bure bende noyier kaka jagoro maduong' mar duond burano e kaunti ma Kisii. Mimi leo niko na furaha kurudishia delegates wote wa ODM asante kwa kunichagua na kuwa na imani na mimi, kunichagua as your chairman. Nataka kuambia asante sana na niseme tutafanya kazi kwa ukaribu sana na gavana wetu wa Kisii County mwenye ako deputy party leader national, na tutahakikisha ya kwamba party ya ODM itakuwa strong na itaendelea kuwa strong katika region yetu ya Gusii. Nimeshukuru sana watu ya Kisii County kupiga kura kwa amani mzuri sana bila vita yoyote. Tumefanya kazi mzuri, so tumeambia wa Kisii tukue kitu moja na ODM. I want to say that as newly elected leaders, we are committed to have ODM as the main party in Kisii County. Nashukuru wana youth wa Kisii County kwa kunichagua kama youth leader Kisii. Nawashukuru sana and I promise I'll work na my fellow leaders to make sure our party imekuwa strong in Kisii. Manen